Kenya ne oloyo midila adek mag gold, silver, ariyo kod bronze adek e tuke mag pinje Afrika ma jogo manigi ng'ol mar winjo Africa Deaflympics Championship e paw tuke ma Kasarani. Isaac Tong ne oloyo gold e piem mar mita 400 ka ichikruok e ohinga. Ian Wambui, Peter Wareng, Lucas Wanjiru nobedo namba 1, 2 kod 3 e piem mar mita 5,000 machuo. Korwakeni Sharon Bitok, Aida Odero kod Win Baraza ne oloyo mita 5,000. Tukego norumo odhiambo ma kawuono. NBA apisi margi mar abich e pinje Afrika, apisi moyaw e boma ma Nairobi kaka yo mar dhialo odiechiengni ne gibago tuke kod tiegruok mag jotugo matindo mag basketball mano yoro kod jotugo 70 ma hikgi ni e bwo 16 yawuoyi kod nyiri. Nairobi oriwore kod Cairo, Egypt, Dakar, Senegal, Johannesburg, South Africa, Lagos, Nigeria bedo kod apisi. Opportunities to maybe expose them to additional, opportunities to become better at a younger age. We want to see Kenya starting to file youth teams to go and play on the continental stage, U16, U18, both for boys and girls. It's been over a decade, but the timing is right. Now the timing, it's not, obviously we had COVID in between for 3 years, but we're very excited about the opportunity to continue to build and grow the NBA business and grow the basketball ecosystem here in Kenya. We are going to provide all that you need to ensure that this agenda takes off. You are most welcome in Kenya. And from the meetings we've had this morning, we also have the political goodwill.